Kenya to ni ena ebo imaki koka para ebu nyalo kilo e pauti ya dem kata temporary balo moto ko bono ka we nyolo kore kendo kata mano ne ko kele political stability ko mi ma Kenya kale no ka ni manya ko ni ma giro ni ke acheru ya mo ke ko ni expectative to ng'anyo bende kunyiso ni ing'anyo mana ng'ato morgo gima ruto ne wuotho di kai magin ng'anyo magin demonstrations to kendo kana joma ne dhi buche go ne mor kode oyiene gi ng'anyo mar ne gitimo koro nesa gi pesa jo ke mo ero mare gima gido timo ati ati gima timore kai e oche do Kenya kain jiwo pogo onge tu nitiga Kenya Kenya ni we ambu Kenya ni ngalo tamsika nengayo gimor gi sane no kadane kero ni tuo gi no mari ne guru ma jo ni tani ka jo so ci serikali ra Azimio. Jok manone gi 2018 en competition. Kwa chen samomo ni samande ko gini to buzi odonje negi ine tie guru kena tigi ma ko sip na odo ni wa wa ti mo ni da marabi o tuta matene bro jo pe ni o dun samaro ida maro en ya samba wi ruto teneni to jo piny osekelo ruto tesre ni mondo wuogi yero lo nyien mo chune gi suru ne te onge duka moya ma du kuche ma duo ma injo ni man owe uru jo Kenya kala owe uru issue for the first time we should discuss and give mare ko ma ken ko de batni ati do fajar ni wo kan ko wo ga sa ne ma jo Kenya yo ya che prova di o o ya nie ma lo faccio che tutti vorremmo no ma ottimo ma una bene ma ne io sto
serikali regisani modo yo kana ko time wa bo bi an ko wi di ba de mana